Ramogi ntiere wang' sama yudo weche manyien moikoni e chenro mar ng'ich welo. Kata kamano en odiochieng' mar ariyo e gwenge mag Nyakach ma bende monj osebedo koni kod kocha. Ka bende ntiere oganda masani loso monj manotimore e gwenge mag Sondu moseweyo ko oganda wito ngimagi kendo mamoko dhi nyime kod yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore mantiere e gwenge mag Sondu mantiere e kaunti ma Kisumu to kod bende gwenge mantiere e Sondu mantiere kar kaunti mano ma Kericho. Nitiere weche ma iwacho kod jotelo kaachiel kod jogo mabende gin jotend kweth arita kwe ka odhiambo ma kawuono migawo mar arita kwe ma iye mabende oterie kod Ngire Kithure Kindiki koro ogolo moko kuom chik to kod lai mibiro bedi kitiyo godo kotenore kod weche mag gigo ma dhi nyime Sondu. Tulo ma Sondu ka koro sani jatend migawo mar arita kwe ma iye Ngire Kithure Kindiki wacho ni apisas mag arita moyiedhi itero e boma ma Sondu. Waboneno ka weche mag arita kwe oketi makare gwengego. Bende gibiro tiyo machiegni gi jotend arita mar ho mar okak mago mawuok Rift Valley County ma Kericho to kod mago mawuok Nyanza mano county ma Kisumu sub county mano ma Nyakach. Mago gin weche mwach kanyo kod jatend migawo mar arita kwe ma iye. Bende kotenore kod tulo no ma Sondu bende gibiro mako kendo kawo okang' ne ng'ata mitudo kod monj. Se osebedo ka wuok koni kod kocha ewi jogo manyalo bedo ni siro weche mag monj mag Sondu ka koro gol chik ni ng'ata ma ibiro yudi kanigi lwedo e weche mag tulogo ibiro kawne okenge mag chik. Mano kalure kod tulo mago mantiere e Sondu. Bende wil jotend arita kod apisas mag piny owacho e gwenge mag Kisumu kod Kericho kalure ni moko kuom jood bura mawuok e gwenge mag Kericho to kod mago mag Kisumu osebedo ka seyo jotelo mag apisas mag obila ni giyulo e tich onge gino magitimo. Koro kalure kod mano jatend migawo mar arita kwe ma iye Ngire Kithure Kindiki oyango ni gie sani iwilo jotend arita kwe duto mawuok e Omar Okak to kod mago mawuok e gwenge mag Nyanza mano Kericho kod Kisumu kaachiel kod apisas mag obila mosebedo ka ntiere tesendo obila mago mantiere tong'no. Bende ichich ni ne ok gikawo okenge mag bende thiro maundu matiende ni apisas mag obila mantiere kanyo ne ok githiro weche manyalo bedo ni kelo monj machal kamaendi e kweth ariyogi mabende odak e tong' mago mag tong' mar Kericho kod mano mar Nyanza. Mano kaluwore kod gima bende ogolo odhiambo sani kod migawo mar arita kwe. Mano en mana chakruok mag weche manyien moikoni gi lak sechegi. Magi weche ma omiyo pek e weche manyien mag ng'ich welo. You cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered. To police ni barabara to nyal konyo. Wagnwa uru oko mondo ukony jomon. Lwasi mar lit kod kuyo pod okwako Sondu ka jopiny kod jotelo seo piny owacho rem donjruok ne gi luoro ma pod nitiere e gwengego. I'll address Moses Kuria, I'll address Alice Wahome, I'll address Zachary. Any position you hold is not yours. Those are positions belonging to the community. Lokruok ma jotend migepe mane otim nyoro onyuolo paro mopogore opogore. Kaugai jotend migepe Musalia Mudavadi lemo mage medo yienyo. We must work together as teacher trade unions and the Teacher Service Commission, the employer. You must pay as well. Mangi moriwera achiel dhialo jopuonj kari uruoge magi to kwayo piny owacho chulgi maber eka giti makare. Ramogi kaka pile laima tudruok en 3-6-0-0 achiel kachiel e Facebook page marwa mar Ramogi TV, Twitter kaachiel kod YouTube. Wantiere kod thuolo malach e weche manyien e chenro ni. In bende nyalo bedo achiel kuom jogo ma twak kodwa kendo bedo ka somo pachi kotenore kod weche manyien mabiro bedo ka wakeloni gi lak sechegi. Nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako eni jotelo mag Nyanza ahinya to mago mawuok e kaunti ma Kisumu wuok oko mar kwedo tulo ma Sondu manyaka sani oselal gi ngima ji auchiel kama moko ma 10 dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ana blame police squarely. Na yudo information agocho ne police. Mondo gidhi to police no kobiro katagi. Kano sa inji koka gitingo gikelo. E sama tulo ma Sondu pod dhi nyime kendo weyo
ka kwan oganda mawito ngimagi kod mainyore medo dhi malo. Jopiny pod nigi lit kaluwore kod lal matulono medo kelonegi e diergi. Ok wang'eni lwenyni odwa gi kodwa kanye to odwa tiyo kodwa kanye nikech wambe sonduka emwategemea. Waseyudo lal nyaka ne lwenyni bedi to moloyo gima litnwa ni chuowa osebedo ni koro ringowa wan mon wadak kendwa. Polisi nie barabara to ok nyal konyo. Sama polisi osebiro gikawo maiti to gitero kanye Nyabondo e Muchari to mondo bigi gikonywa to onge. Elio Sinde madhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Nyabondo mane omonj e dala ne odhiambo manyoro lerono kaka hinyruok ne ojuke kendo weye kod adhonde 5 mag asere e seche mabende jomamoko 2 to ne onegi kanyo e monjno. Koro kanyo warito miewa kochopo saa 10 to gimedore ka gia e bunggi e kucho ma giva miawa ma koro giingowa gi teko nikech nyojowa tiyo keoke koro giingowa gi teko ma koro nyemanyo koro giingowa ma gihinyowa nya chwa asere 5. Samson Omega to korka kore yango paro mojwang'ore matulono oweye bang' dukane mar bepe kod kombe wang' molokore mirni otieno ma piny orugodo kawuono. Kama nyatime ohanda sondu kacha en gima lit ne chunya miwuoro. Giga duto kethi kendo wang' maonge gimoro amora mayudo kanyo kata chiel. Ka koro future mara neno kolal nono maonge makosa gi gwandruok moro man go gi ng'ato. Mwandu na molal en moloyo $15,000,000. Jotelo mane ochopo e gwengego kwayo kwe mondo gik moko doge wang'e. Anyeto ne jatend piny William Ruto mondo ket wach tieko tulo masondu e lai manyime e ajenda mage makinyo biro twake Kisumu. Sani gise admit ji 5. Jang'wen otimo obedo referred RAMOGI Referral Hospital to gin gi mortuary 4 people gin ji 4 motho mokel kumosetho to 2 moko otho e hospital ka. Omiyo anawacho niya ka Ruto biro Kisumo gima nyaka bede mesane mokwongo ni boundary masondo otieko wachne nade. Ka president obiro to an gadiera no nyalo tieko wachni marum dichiel kata mna kiny kochopo ka to otieke. Kwayo jopiny to chalo nade? Ne piny oseyudo uru ma gik matimoregi sirikal nigi thuolo mar tiekogi to waneno ka sirikal dok konchiel. Sirikand Kenya kata sirikal mar Kisumu County wagnwa uru oko mondo ukony jomon. Chieng' mar 2 tok tulo masondu muoch kendo jopiny pod ni kod luoro kod lite chunygi ka koro kwayo magi pedho e nyim jatend piny malimbe mare onindo e kaunti ni ma Kisumu en mono twak mare obio nyago lemo kotenore kod tulo masiko mienjo e tong' Kisumu kod kericho mondo jodak maka onyal dak kaka joka ng'ato achiel. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ka pod nitiere wechego ma timore Sondu, riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wacho ne piny owacho mondo tim nonro mapiyo kaka nyalore mondo mi okaw okang' ne jok masiro tulo mani tong' ma Kisumu County kod County ma Kericho. Kotenle kod ogai mar Raila Amolo Odinga gikoni piny owacho ok nyal ling' thi to jo Kenya negore Sondu. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kagilose log tich ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation maidore boma Nairobi e kweth Azimio kone sirikal mondo tim nonro mapiyo kaka nyalore mar kawo okang' mager mar chik ne jok michich godo ni siro tulo masondu. We are demanding investigations to be carried out against individuals who have been implicated as sponsors of the violence. We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered in their homes. And you have noticed, even seen a statement coming from the government. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. Azimio koni malingling magiseyudo tudo moko kuom josiasa, jotelo kod tulo masondu kagi chayo piny owacho, nipo kogolo chung' motegno ewi tulo masondu makinde ka kinde kata timo limbe kono. Markedo motegno lweny madhi nyime kind dhoudi. Let's make no mistake. The violence and mayhem in Sondu is not an ordinary disagreement between villagers. Big names are behind this violence. They include leaders and politicians from neighboring counties and in the national government.
Azimio kone jodak makuro mondo ket gige lweny piny kendo kik giyie ti kodgi e yor chuogo tulo. Nimar mago biro mana medo mana kelo sige kindgi giwegi. Bende gigolo siem ne josiasa madipo ni tiyo kod rowere e chuogo tulo. We urge the residents to put down their arms and to embrace each other as brothers and sisters who have lived alongside each other for years. So adwaro na nyis jo abene ker gi kaw chike lwetgi kech ang'eni nitie joma nigi paro monganyore manyalo paro ni jomoko kamoro kata jo amuwuok Kericho moko be somo thurwa kaka Nyabondo Nyakach gini ker gi kaw chik e lwetgi mondo gitim kamano. Mango paro mar joma dwaro nomed tulo mondo odhi mbele. Bende gikone arita kwe osekethore thurka kendo kweth mag njore mag Al-Shabab mayande onego bile gwenge mag Mandera kod Isiolo to kod Doho mar Okak kama njore mag jokuo mag dhok otime sidi. Al-Shabaab is having a field day killing our people, including soldiers in Lamu and in far-flung areas like Wajir and Mandera. Insecurity also continues to rage in sections of the North Rift, causing significant pain and loss of life. The government is asleep when Kenya is burning, and this is not right. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwara moiko tenre kod mano watudre achiel kachiel kod bishop mar kanisa mar Vosh mabende ntiere gwenge mag Sondu mondo mi wawinj ni to chal nade e gwenge mag Sondu godhiambo masani to duond kanisa en ang'o e kinde ni mabende osegol gik ma opogore kata mana paro mopogore sewuok koni kod kocha. Jatend migawo mar arita kwe ma iye Ngire Kithure Kindiki bende oseloso. Watudre kanyo kod Bishop Silas Owiti e yor sime mondo mi watwa kode. Bishop, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa e weche manyien mag ang'ich welo. Mana kodhi achiel kachiel nyalo yangonwa nyinge tinyiswa ni to ene kanisa mane to gwenge mag Sondu odhiambo masani chalo nadi kaka achiel kuom jogo motelo ne kanisni kendo kanisa en achiel kuom mago mantiere e boma ma Sondu. Erokamano Emmanuel. Mokwongo an Bishop Silas Owiti, Auxiliary Bishop Silas Owiti mar Voice of Salvation and Healing Church, Nyakach region. Kaluwore kod tulo mosebet Sondu market, an kaka achiel kuom jatich Nyasaye ma jadolo maduong' ma Nyasaye okete piny Sondu, ok waseneno maber ahinya kaluwore kod tulo mosebet kawuok kanyo, nikech Sondu en kama duong' moting'o tribes adek madongo ma ji yude konyruok kendo oganda mang'eny moluore gin jo kanisa. Kendo sama jo kanisa ni kanyo to konyruok gi wuok e Sondu market. Omiyo nyaka sama wan go ni tulo mosebet kanyo osemiyo watich matek kaka jotich Nyasaye man kanyo, nikech nyithindwa masomo sani ok nyal dhi sikul, sikunde 7 molor. Jonyuol mamanyo pesa ne nyithindogo be ok nyal yudo konyruok sani, nikech mane kama giyude konyruok ma gipuonjogo nyithindo, to kendo kanye kama giyude konyruok ma gikonyorego e mier gi tije mopogore opogore. Omiyo an kaka jatich Nyasaye ma jadolo awinjo ka chunya lamo Nyasaye mondo mi winjruok makare obedi e Sondu Kiro kendo Sondu alwora kaachiel kod neighbors mawa mawuok Kalenjin. Gin owetewa kendo wasebedo kodgi kuom kinde marabora, kendo kaka kanisa waonge kod kiew Nyakach kaachiel kod Kalenjin. Omiyo ka jotich Nyasaye kata jowetewa mochung' ne arita kwe nyalo dok piny e chungo tulo machal kama, to nyisore ni wan kaka kanisa koro nego wawuogi, nikech wan bende wan wang' piny kendo watudo piny kod polo. Omiyo ka otamo piny to koro akwayo alwora mag Sondu duto te, kanisni waduto ka ok wang'iyo ni wuok e dot mane, mondo mi wakel kwe makende ma permanent, mondo jowa oyud kwe musiko, mondo piny Sondu bende oyud dongruok e yor uchumi mar Kenya kaachiel kod
loso chunje mag jo Nyasaye marito ni chieng' moro dhi ocham ngima mosiko nyaka chieng'. Bishop manaka ok long'o kendo ok ber kaka ma jo Nyasaye nitie, jowete chandore kendo dhano tho kineno to ok nyal kweno ok nyal rumo. Koro chal ka gima tich Nyasaye man kanyo bende ok nyal yudo teko nikech gimotamo piny ok nyal tamo Nyasaye. Bishop, ma ok tielo mokwongo ma tulo ma kamaendi bedo e gwenge mag Sondu. Ma ok en tielo mokwongo. Kaka kanisa mosebedo kanyo, usebedo kukawo okenge mage mar neno ni gik ma kamagi ok onuore kendo, nikech koro maendi ok tielo mokwongo ma gima kama timore Sondu. Okenge ma wasekawo en ga bedo mondo mi waluongre kendo wawuo kendo wachiko itwa kaluwore ni kanisa gi sirikal gitiyo kaachiel. Omiyo sama giluongo, sama kanisa bet piny to security kata jotendwa mag sirikal be jabetie mondo mi wariwre kanyakla mondo duondwa wang' achiel. Mano wasebedo ka watimo kendo kinde duto nitie achiel kuom jatich kodwa ma Daktari Atela osebedo ka riwowa kaachiel kod jo Rift Valley gi jo Nyakach e grassroots ma osekelo ga ka waromo kanyo severally, ma bende wakwano ni en achiel kuom gima osemiyo tulono ok osenya ahinya. To koro kamochopeni waneno ka dwaro mondo mi wachak wakaw ndamo machielo nikech nitie sama ji wuoyo to ji winjore, to tok wuoyono ineno ka kuon ma ji owinjore moko dok piny ema chak kelo chandruogegi. Bishop, wach ma kanisa akwayo e lodolo kendo e duond kanisa ni wan kaka jodolo bende koro wawuok oko motegno mondo mi wachung' ka wasiro wachni, kata ka sirikal ywayo mos to wan koro waywaye mbele madwa pogore gi sirikal mondo mi koro waduok wachni ne Nyasaye moloyo gimoro amora. Bishop, wachni osebed kitudo kod rowere ma bende wachni mawuok koni manoho mar Okaka to kod mago ma wuok Nyanza. En ote mane minyalo miyo rowere godhiambo masani kotenore kod weche mag kwe to kod bedo ni ginyalo bedo jogo manyalo hore kata gare mondo tulo ma kamaendi kik dhi nyime, nikech gin jok minyalo wachni gisewo gi weche mag monj machal kama. Erokamano Emmanuel, ote madwani mondo ami nyithindwa ni nyaka ging'e malong'o ni kwe nochakore chon, kendo ka ok ginyal rito kwe to gin bende ber ma ginyalo biro neno kata ne nyithindgi ok nyal biro bete. Omiyo kama gisechope gin bende nyaka koro gipogre gi weche midhiro gigo ma ng'ato nyalo chung'e toke gi siling 50, inego nyawadu, inego nyaminu, inego wadu makiny ema nochung' kodi kamoro, to kendo en ema kiny kata kionge to pod ngimano dhi mbele mana kaka wan bende ne wuonewa orito kwe, emomiyo koro wayudore sani kendo iluongowa ni jodolo. Omiyo kijendewa, yudewa nyaka bende watem matek mondo gidonj kuom Nyasaye, mondo Nyasaye oyaw pachgi malach, nikech thothgi bende tiyo kod yedhe mamero ji ema miyo koro kata oyudo gimoro mathis to timo gima thin-no ok nyal biro miye one matunda moro mbele kanyo. Erokamano Bishop Silas Owiti kuom yudo thuolo mar loso kod nyakwara mogi mane kanyo Bishop Silas Owiti mar kanisa mar Voice ma bende nitiere chuny boma mar Sondu kogolo pachi kotenore kod weche mag tulo ma osebede gwenge go ma bende osegolie dhok koni kod kocha kamoting'o jotelo mag Azimio, jotelo mawuok e kaunti mano ma Kisumu kaachiel kod chike ma bende chike to kod lokruok ma odhiambo masani ogol kod jatend migawo mar rito kwe ma iye Ngire Kithure Kindiki. En wach ma pod wamedo luwo ka wakelo report motenore kod mano. Ka wawere gi weche motenore kod mago matimore Sondu, en ni lokruok e moko kuom jotend migepe manyo tim kod jatend piny Kenya William Ruto. Gido weche siasa e masa mar piny Kenya. Jatend migawo Moses Kuria olieko ni nitie jotelo moko ma ok mor kode kendo moseyo wach lokruok. Kura wach magi Garissa e kinde ma gavana Manyeri to nyiso jotelo mawuok masawa mar Kenya mondo chiw luor ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua. George Bati miwa mathoth. Ndala achiel bang' jatend piny William Ruto lando lokruok e moko kuom tend migepe,
Lokruok makamano chal makoro tugo apaka mar siasa masawa mar piny Kenya kendo chiwo ranyisi ni nitie winjruok mosebedo mawach e kind moko kuom josiasa mawuok masawa mar Kenya. E twak mare gwenge mag Garissa, Moses Kuria manyo ogole migawo mar ohala kod dongruok kembe kendo tere migawo mar jotich piny owacho kod chopo chenro mag piny owacho. Odiro weche machal kamage to jodito moko e sirikal ka okoni kata ok gimor kode to pod obiro go tich kako kinja. Hata wakuja nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutwanga, nitaendelea kunyorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara. Within 6 months, wataanza kwenda kwa rais kumwambia, ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Kama ulikuwa unasubuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sebuze saa hii mimi na coordinate wizara zote 22. Gavana mar kaunti Manyeri Mutahi Kahiga kata kamano nyiso jotend migepe mawuok masawa mar Kenya ni nyaka gichiw luor ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kendo ging'e ni lemo magimako en mar oganda magiwuokie. I will address Moses Kuria, I will address Alice Wahome, I will address Zachary, I will also address Rebecca Miano, and I will also address Professor Ndungu. Any position you hold is not yours. Those are positions belonging to the community, including of Kithure Kindiki and Rinturi. Let us rally around the Deputy President, who has security of tenure. He was elected by the people. And his is a joint ticket with the president. Kauli koni lokruok makamano chal ma omayo gyoteku. Mutahi Kahiga wacho ni jotend migepe Musalia Mudavadi ema oyudo ber bang' mielemo machielo mar bedo jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko. Kata kamano wacho ni gionge kod ng'ur nikech teko mar lokruok ni e lwet jatend piny. But the greatest gainer is someone from Western, the Prime Cabinet Secretary, who now has a docket of the foreign affairs. So for us, we see that as a plus for him, and we say the president has a right to do that. Jotend migepe Musalia Mudavadi e ote mare mbui mar X opako jatend piny kuom lemo ma omede kendo singo mar tiyo gi tekrene duto e chopo lek mag piny owacho mar Kenya Kwanza kod rito dwaro mar oganda jo Kenya. Manen seneta mogwel Isaac Mwaura ma bende nyowal kaka jawache lo piny owacho bende opako jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kuom podone lemono ka bende okoni ogone Nyasaye erokamano kuom miye tijno e sa mowinjore. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare ma ndalo 4 e gwenge mag Nyanza odiochieng' ma kiny. Ikruok maka kod kacha osetim moting'o chenro mag dongruok modhi timo. Jojuma nigi mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare ma ndalo 4 e gwenge mag Nyanza koro dhi chako kaachiel kod yawo chenro mag dongruok ma opogore kanlwe kod lipo to bende koro gol kod jagol wach e lo kar jot mar piny owacho Hussein Mohamed. E kaunti no ma Kisumu, jatend piny Kenya dhi yawo ayanga gedo mar kar tiegruok mag wechego mag rech e gwego ma Kabonyo ma koro idhi ger kod omenda maromo bilion 1. Yawo ayanga od ohala ma ong'ere kaka Lake Basin Mall, yawo gedo mar apaya mar koro nyaka Bible College kaachiel kod yawo ayanga melino ma ong'ere kaka MV Urutu. Major Fish Training Institute in Nyando, okay, called Kabonyo Fish Training Institute. His Excellency the President will be coming there to commission it. From there, there's a road in Koru. E limbe mare kaunti ma Siaya, jatend piny Kenya dhi chako ayanga gedo mar apaya ma borne romo kilomita 27 mawuok e gwego mag Bondo nyaka Luanda ka okalo gwego mag Uyawi kod Kibanga. Bende jatend piny Kenya dhi yawo laboratory mar tudruok mar lony manyasani e kar tiegruok no mar Mutumbuku kod chako ayanga chenro mar gedono mar osiptal mar level 4 e kachburno ma Ugenya. Is going to launch the ICT hub that has been constructed and that is training our graduates who have been in game idling at home. People, we want to welcome the president to visit. We don't take it for granted that he's chosen to come to game and spend more time here. We also have a level 4 hospital in Ugenya, which His Excellency the President is going to commission. A project in Kindu Bay, there's also a pier to be launched in Homa Bay, so that again we enhance the level of lake transport.
To e kaunti ma Homa Bay, jatend piny Kenya dhi chako ayanga gedo mar apaya maromo kilomita 53 e chulano ma Mfangano. Gedo mar apaya bende maromo kilomita 74 ma ugwego mag Mbita nyaka Sori, Kao Kalosindo kod Kiabuya. Kabendo dhi tele chenro mar chako kongo dhowedhego ma oting'o Kindu Bay, Mbita kaachiel kod Asembo. E limbe mare kaunti ma migo jatend piny Kenya dhi chako ayanga chenrono mar KOP e sub-kaunti ma Kuriai, yawa yanga chenro mar gedo mar osiptal e sub-kaunti ma Uriri, yawa yanga ot mar somo e mbalariany ma Rongo kod chaka yanga chenrono mar gedo mag utego ma nengogi yot e gwego mag Mabera e Kachumbuono ma Kuria West. Gavana ma Migori Chile kod Jarbureno ma Uriri Mak Nyamita owachnegi ikore ok jatend piny Kenya e limbe mare e kaunti ma Migori. Warwako biro mar president e yore mag dongruok, wabro bedo kanyo kendo wabro timo manyalo timore mondo maendeleo magwa kaka jo Migori County odhi nyime. County government gi national government gin gige jo Kenya duto gipogore to nyaka giti kanyakla mondo gikonye. Warwako president kendo wanyiso jotelo te duto ni ka giikore to gibi mondo warwak jatelo. Wawinjane ni to okapu mobiro godo mar maendeleo gi projects mokelonwa gin maromo nade. Sani ok en sa siasa, sani en sa mar maendeleo. Jatend piny Kenya ne olimo kaunti ni ma Migori ma ogik dwe mar 3 mar higani kama ne ochopo e chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaudhi weche mag somo, migao mar somo wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza osechiwo omenda maromo siro somo mapachoka kochakore somo mag primary nyaka mag kuonde tiegruok mamalo. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu osingo ne jopuonjre madonjo e kuonde tiegruok mag lweto TVETs kod mbalariany higani ni omenda oseikore kendo ibiro chwal sa asaya e thuolo ma jumbe ariyo mabiro. To kaka Simfros Okinda lero, jotend mbalariany ojiw mondo odhi nyime gi rwako jopuonjre e skundego, giwacho ni omenda biro chopo negi machiegni ni. Good afternoon. Migao mar somo singo dhi nyime kod siro chenro duto mag somo e pacho ka kuom oro omenda e skunde e sama owinjore. Kaluwore kod jatend migao mar somo e iko omenda mar higa 2023-2024, piny owacho osechiwo omenda mag siro somo mag primary, sekondar kod sekondar madundo e yo makare. We have been able to give 7.9 billion up to now, and for our junior school, that is for grade 7, we have been able to give 14.7 billion from January up to now. For our secondary schools, we have so far been able to give 44.4 billion Kenya shillings. Machogu bende olero ni omenda mag jopuonjre madonje mbalariany osegol kendo ibiro chwal skunde sa e jumbe ariyo mabiro. Because our target is to admit all the 140,147 students who were placed by COOPs during this financial year. We shall immediately continue processing the scholarships and the loans and ensure that timely payment is done within the 2 weeks. Jopuonjre madonje kuonde tiegruok mag tije lwedo mago TVETs ojiw mondo dhi nyime gi oro kwayo mar yudo sir mar omenda kuom piny owacho. Application for the students is on a rolling basis. If they have colleges that they wish to register, we allow them to walk in, get admitted, and then the institutions are able to facilitate them to be considered for government sponsorship. Machogo singoni e chak kalenda mar somo manyien higa mabiro, omenda mag somo biro chiw e sama owinjore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda. Kapod wantiere weche mag somo, maromo jopuonj 592 na odhial kod osimbo mopogore opogore kuom tich maber magisetimo kuom thuolo mar higa achiel mokadho. E nyasi ma duol mandiko jopuonje pacho kaendi ne obago e boma ma Nairobi mar dhialo odiochieng' jopuonj, gikoni giikore mar siro jopuonj kendo dhi nyime kod tiyo kanyakla gi riwruoge mag jopuonje. Makata kamano koni tich biro tiyore maber mana ka duolno rito fuko mag jopuonj kod omenda ma oromo. Kaka Judith Omondi lero, ng'uru bende wuok e wi keto e tim paro mag aput mar somo. Tarik 5 dwe mar 10 higa ka higa, piny mangima dhialo japuonj. E pacho ka duol mandiko jopuonj TSC, wigine ok owil kod jopuonj ma Kenya. Maromo jopuonj 592 ne odhial e okenge ma opogore opogore. Kaluo,
Skunde ma Sumbi Girls, Maseno Girls Boarding Primary, kachiel kod Kanga e kinde mamoko ne oyudo pok ma opogore. Mashalo Nyango, japuonj mane odhi ale okang' mar somo mar science e okang' mokwongo. Higani bende oyudo pok machielo, ma japuonj matiyo e skundi yawuoyi ma Kanga. Anatimo gi nyithindo project mar security or arita kwe, ma wadhi nyaka tang'o project no Ireland. Mokwongo ne en gi Kenya Science and Engineering Fair, kasto mar ariyo koro en gi Young Scientists Kenya. Gima timo molo jomoko kata mopogoro gi jomoko en wuok oko ni dwa timo gima ber gi nyathi. Thuolo ni ne oti godo kod riwruoge mag jopuonj e sundo duol mandiko jopuonj mondo miyo rang ngima mar jopuonj eka gichop kare thor wach mar gima higani jopuonj mowinjore ne somo madwarore. Teachers we need must be well motivated. The commission, you must pay as well. We appreciate all partners for giving us support, for celebrating us. And we want to appeal to the Teachers Service Commission, our partner. We must work together as teacher trade unions and the Teachers Service Commission, the employer. Bende ngurne wuokie wi paro moko mag apud somo, kama oriwo duoko piny kwan mag somo mag CBC. That there have been proposals for the reduction in the number of lessons and subjects and teaching areas so that they can be put together. In our view, we feel that this will narrow the students. Nasi Macharia kachiel kod jakom mar TSC Jamlek Muturi osingo tiyo kanyakla kod jokanyo mag somo e bero sekta mar somo. Let us take time to think about our teachers, to pray for our teachers, to give them support for all their contributions in elevating the teaching profession. Bende okwa jopuonj duto e pachoka mondo ndikre mar kawo kompyuta mondo sirgi e loso somo kendo medo lony margi mar kompyuta. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom odiochieng' ma kawuono. Nyalo nyisa ni into idhialo japuonj mane odiochieng' ma kawuono ote namba mar 236 nono obedo gi thuolo mar somo jopuonje mago midhialo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano post gi pak ne jopuonje duto kuom ting' makare ma gisebedo ka gitimo kod tich matek ma gitimo e kind oganda mar puonjo nyithindo. Jogo mane achiel kachiel kokalo YouTube page mar erokamano Alan Ruoth neno waka intiere Singo Village County wa Migori iwacho ni nono kaka monj masundu timore moluore to jotelo kod jomone beni ketarita kwe lingalinga. Erokamano Oliver Tambo intiere Akala, erokamano kuom ketra Ramogi TV kokalo YouTube. In bende wacho ni nono gima timore Sondu. Jojo Nyango lera dwe gwenge mag Garissa County, Jara Sub County. Jatend piny kodhi e gwenge mag Nyanza oneni olose weche mag arita kwe. Erokamano Jojo Nyango. Alan Ruoth Ruto onego oduoka Fred Matiang'i migawo mar arita kwe mondo mi kindiki tich machielo. Erokamano Alan Ruoth. Oking'isa ni intiere kanyo no achiel kachiel e YouTube page mar Fredrick Okelo. Jonyakachi gin thuondi to nego beni gin bende gibedo mamuol e weche mag neno kaka kwe nyalo kero. Erokamano Fredrick Okelo achiel kachiel e YouTube. Kones Migot Okbero kwacho ni intiere kanye Uma Omindi Ramogi Ler Madhari Nairobi ka. Erokamano Utieno Ramogi Ler Mabei Val Wrestler intiere Ndeda. Erokamano kuom neno wa Bernard Odhiambo ka achiel kod Brodon Otieno Ruko iwachne ineno wa makare weche mag sundu mako dhogi to kod Ondiala Malich iwacho ni dialo japuonj Ondiala kuom tich makare. Erokamano nyakono mga juang kikidhi mabor mago jogo mane achiel kachiel kokalo e YouTube page mar Ramogi TV. Waduogi mathoth. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka tolu.
ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. 200 bob tu. Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Nyanon buge omenda mag piny owacho yango ni gwenyruok ewi omenda mane od bura mar kaunti ma Homa Bay oyudore kaluwore kod pogruok e kind omenda mane od bura koni ne giyudo kod mane kaunti wacho ni ne gimiyo od bura. Ik omenda mar 2021 2022. Lipodno bende okoni rem cholo suru mong'ad jotich kata pay ne telo mochung' ne choko suru e kinde mowinjore nomiyo od bura wito maleo $67,000 manong'adi kaka fai. George Bati miwaler. Kato bedo ni obok mag omenda mag od bura mar kaunti ma Homa Bay nyiso ne giyudo $1,122,267,322 e hik omenda mag 2021-2022. Ma opogore kod lipot ma piny owacho mar kaunti ma Homa Bay oyango ni ne gichwalo ne od burano $1,177,145,243 ma onyuolo penjo e pogruok mar $54,877,921 manitie kind ripod kaunti kod od bura mar kaunti ma Homa Bay. E wi chudo mag jotich mayangore ne oket ne $470,185,703 koting'o $2,266,840 ma ikoni nochul jotije moko 5 mag od bura manoyudo sir mondo odhi okony piny owacho mar kaunti. Janon buge omenda mag piny owacho koni od bura mar kaunti ma Homa Bay nyalo bedo ni nowito $2,266,840 kaluwore ni ji 5 go ne owinjo bed ni ichulo kod kaunti ma ok od bura. E weche mag ndiko jotich, janon buge omenda okoni kato bedo ni od bura mar kaunti ma Homa Bay ne owinjo bed ni tiyo kod $65,538,420 ndiko jotich 180 e apise mag wards. Jo od bura go ne ondiko jotich 195 kendo tiyo kod $73,076,830 ataro mar chik wach ma omiyo janon buge omenda okoni $538,383 chal ni nyalo bet ni ogwenyore. E nyiewo mwandu kod chudo mamoko mane oketnegi $442,747,110 koting'o $14,780 mane od bura no okoni gidhi tiyogo e tiegruok mag jotich ahinya to bede migepe koting'o mago mag omenda mag od bura. Janon buge omenda onyiso ni kaluwore ni obok mag orak mayango kaka ne oti tijno ok nyal yudi, nyiso ni chal kagima gwenyruok moko nyalo bedo e chudo makamano. Janon buge omenda bende okoni ne ok giyudo ler ewi gimomiyo od bura mar kaunti ma Homa Bay ne ochwalo modeko omenda ma ing'ado jotich mayudo sara ma idendo ni pay, gino manomiyo telo mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA ogoyo gi fai mar $67,542,107 mane ginyalo geng'o. Od bura mar kaunti ma Homa Bay bende osekuom rem gero kar jot mar spika margi e sa mowinjore, kata bedo ni duol mochung' ne osach jotich piny owacho ne okoni gedono nowinjo bed ni rumo e komenda mag 2020-2021 kama dhi ataro mar chik.
Bang' janon buge omenda siema orode mane nyalo nyayo mibadhi e kaunti ma Homa Bay iko omenda mag 2021-2022. Geno en ni okenge imedo keti mar thiro both kendo neno ni oti kod omenda e yo makare. George Bati, Ramogi TV. Nya advice ji ni ka ni pesa matin emo ne chak matin to pesa no nitiere nikech samidhi kidhi e banki ka loan to allow for the maber gibo do pesa ni. KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. $200 bob. Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Unajua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Weche mag tuke Argentina, Paraguay kod Uruguay biro bago tuke adek mokwongo mag tuke mag FIFA higa mag 2030. Ma en telo mokwongo ma kontinent adek biro bago tuke go e kinde 48 mabiro do thuolo mar laro okombeno. FIFA yango ni Morocco, Portugal kod Spain biro bago chenro mag tuke kod tuke modong ka pinje auchiel gi duto donjo e tuke mag World Cup nyalodia. Nyakoro mga jwang'ero kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko mar weche manyien e chenro mar ang'ich welo mana moyudo thuolo mar mondo mi ne wamigi laksiri kata kamano tudri kodwa kanyo kendo koro mos 3 ne magi to kod mamoko ka obedo ka gidonje mesa mar kawo weche manyien. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jalo komarwa en Belinda Adhia.